Githu Muigai mabende nosedhi yweyo kaka Attorney General ma pacho ka. Ineno ka nodonjo kanyo ka bende bura mochalo kamano chakruok mare nochakre odiochieng' manyoro oyanga kendo rito nitie gi duoko mathoth mabende japiny rito winjo ni to kawuono ang'o ma gidhi miyo pek mar wach e doho ma pacho ka. Jandiko ma Standard bende wacho kaka odiochieng' manyore gini ma en bura mokwongo mar Martha Koome, jang'ad bura maduong' e pacho ka mar winjo ng'ur ahinya ahinya lemo mar tend piny Kenya. En bende odiochieng' manyoro kaluwore kata mana kanineno kata mana bura makamano kana dhi nyime e doho maduong' mogik. Martha Koome bende en bende kanodonjo kacha iwacho ni nomor okinde mabende samoro ng'eno kinde mabende na ochung'ne kweth ka kweth ni chung' kacha tiwacho nyingi tiwacho ni chung' ne ng'ani. Nitiere moko mabende waseng'eyogi kata mana kuom thuolo malach na gichung' kacha to wigi wil gi wacho nyinggi. Martha Koome wacho ni nyis jopiny nyingi mondo ong'e kata mana kin senior counsel. Pek mar wach king'iyo kanyo en ni kes mabende ni e court kata e doho ma pacho ka en kes mabende king'iyo Martha Koome mae kes mare mokwongo e pacho ka kata pek mar wach mabende odhi ting'o ne jo Kenya kotende gi duoko manochiw mar yiero e kinde mokalo chien mar dwe achiel sani koro ng'eni koro ochopo dwe king'iyo mos erito jopiny kata jo Kenya malawo milion 50 rito biro winjo ni to telo mokwongo mar Martha Koome gi kes mabende ochwale mbelene biro bedo nade e giko mar wach mar kesni. Wach machielo mabende aneno ka omi pek e iti gazet mar 7 mar The Standard en kaluwore gi dwach ni ywaruok e kinde mabende ng'a ochung'ne ng'a IEBC ka. Mano ywaruok mabende okinde mabende koro leko nochung'ne IEBC na nitiere godo ka bende koro naginyiso Martha Koome mar mondo mi oresgi. Kata kamano jong'ad bura biro mag doho maduong' mogik e pacho ka ginto nagiwacho ni kik IEBC oriwre kodgi kata mana kik ketgi kata mana achiedh nade mabende gintiere godo nikech nitiere kweth ariyo ng'ado chung' ni IEBC nikech kineno commissioners manobalo mago commissioners 4 kotelnegi gi jalup jakoma mar IEBC Juliana Cherera gin bende na gintiere gi okinde duto te mabende wacho ni gin gibiro e lo IEBC. To wantiere gi Githu Muigai mabende obiro ni en ochung' ne jakom mar IEBC gi IEBC. Pogruok omienjo king'iyo mos commissioner mar IEBC onego bedie achiel mar ji 7 to pogruok mabende neno kako bede kineno ito boke ka kind Wafula Chebukati ka achiel gi jalupne Juliana Cherera okelo mienjo maduong' e pacho ka nikech kakitemo lieko kinde biro bedo nade e do kaluwore gi kes mabende ni e nyim do mar Martha Koome. Yes. Kan winjo Paul Mwite achiel kuom okinde mabende ochung'ne kweth koro giluongore ni majority gi minority. Paul Mwite nacho ne ochung'ne jo majority mano kinde 4 kotelnegi gi Cherera. Nowacho ni kaluwore gi Paul Mwite en mano wacho ni gin kaluwore ni majority e IEBC ka gin manego bed ni kiketo negi kata mana imiyogi pek mar mondo mi represent IEBC. Ko kamano odiochieng' manyoro kata mana kaluwore gi Martha Koome notieko kowacho ni IEBC kotelnegi gi Githu Muigai ema nego bed ni kata mana gichung'ne kweth mar IEBC. Kata kamano nagiwacho ni okinde kata mana commissioners mamoko kotelnegi gi Cherera gin ginyalo yudo kata mana okinde mamoko mabende biro chung'negi. Koro e lo IEBC biro bedo Githu Muigai gi okinde mamoko. Pogruok pod bro neno pod warito neno ni to pek mar wach kae mabende kakineno pogruok ero nitiere kinda jo mabende iwacho ni kuom Juliana Cherera ka achiel gi IEBC pogruok nitiere ng'ama ni koni nitiere ng'ama ni koni. Koro jo Kenya rito neno ni to kes masani no ochwal gi Azimio ne nikech mae chuny pek mar wach bro gik nade to edoka joma gimadhi chung' ne IEBC e kind ji ariyo Juliana Cherera kaka jalup jakom Wafula Chebukati. Anam kopogre gi weche mag doho mabende ang'eni chakre sa 3 mar okinyi gibiro bedo ka